Yes, jokanam, kuna penj moro kama penj maber gi dholuo dictionary. Ano penjo kama 2027 Raila Odinga koduogo e yiero manyo ombulu ibo nyalo miye. Openjo penjo maber kae. Openjo unia jokanyanam. Wuodwa ni, jagweng'wa ni, baba wani. Openjo niya, Raila Odinga koduong'o yiero oduong'o ir manyo ombulu. Ir manyo ombulu be inyalo miye. 2027 Raila Odinga koduong'o e ir manyo ombulu be inyalo miye. Openjo niya, Raila Amolo Odinga kochung' kendo mar dwaro ombulu, iwuonu nyalo miye ombulu? Mane kako owacho gini. Raila Amolo Odinga kochung' kendo 2027 mar manyo ombulu kata mar chung' odwaro ter mar Kenya, unu munya miye jokanyanam? An korka kora, an ok anya miye. Abo miyo ang'o? Abo miyo Kalonzo. Nikech ang'o? Kalonzo chung' kod ng'ani. Kalonzo mochung' kod ng'ani bwana. Ochung' kod ng'ani kod katho, ochung' kod ng'ani kod ngima, ochung' kod ng'ani kamora mora. An kata kochung' jaduong' ni kochung', tendwa ni kochung', an ng'wona uru, ok abo miye. Abo miyo Kalonzo kochung'. Nikech ang'o? Nyaka wabed joma beyo, nyaka wabed joma ng'uono, nyaka wabed joma duoko lwedo. Nikech Kalonzo ni ochung' kod tendwa ni. Kalonzo ochung' kod tendwa. Kalonzo ochung' kod tendwa. Kata Waluya be ochung' kod tendwa ni. Josimeji wa jokara jini ochung' kod tendwa ni. Kata Kisibe ochung' kod tendwa ni. Koro nyaka wang'i kata kochung' to jogi bochung'. Nyaka wang'i nomiyogi nang'o. Nikech kibeda niya, wanomiyo ng'atwa ni to ng'atwa ni pek wasamiye. Ten be ok oda ng'anyo mondo nikech ombulu be wasagochone mang'eny. Wasagochone Raila mang'eny ombulu. Kosa ni kata kochung' tano kabo miye. An abo miyo ng'a? Abo miyo Kalonzo. Inga momake. Kasa ng'ano wasamiye to en ok oda ng'anyo kata ok oda kawo gino gi teko. En oda kawo gino gi ng'uono. To ng'uono ok nyanga kawo gang'o? Ok nyanga kawo gotelo. Telo ikawo mana gi agogo. Telo ikawo mana gi dhaw. Telo ikawo mana gi panga. Telo ikawo mana gi beti. Telo ikawo mana gi ngum. Telo ikawo mana gi amen. Telo ikawo mana gi dhaw. Telo kawo mana gi lemo. Telo kawo mana gi ng'uono. Telo kawo mana gi luoro. Telo ikawo gi wich marach. Gi wich jamadho njaga. Nonigo kawo gotelo.